pod gidongo ka opo ni gitimo privatization ka kamano to lokalo ne kaka chenro mag tayo kembegi giriew naparo ni kama wachope mondo mi kembegi odhi nyime ang ne gibed privatized mano kadagi but nyaka ket chik makare mamiyo jomo kawo gigo ok gikelo timbegi magalagala mabiro hinyo japur mabiro hinyo jagono ma e piny ma kiny to sukari becho idho malo naparo ni mage gik madaher wacho e yore mag privatization kata kawo kembegi kikete lwet ji giwegi to kodok korka somo to pod adok kama na wacho cha wane ni mondo mi universities wagi obed sustainable university dwaro admission mar joma nyalo chulo mang'eny gin joma imiyo pesa gi sirkal kopogore gi mano migi nafas moro percentage moro atamalo moro magi ywayo go jomoko ma oko machulo giwegi to mana ka okitimo 100% transition university kama wakoso go kaka jo Kenya ji te ok nya bedo degree ni ng'ato nyaka dhi kawo degree ma ka ng'ose kawo degree ten degree magara kipenje gima nyalo timo to onge nyaka obere ni e kore tertiary colleges bende wane gi jogo manyalo timo tije ma bende chulo osara maber pero kama na ine bono mane mabiro miyo koyeyo uchumi marwa ni maber kae to koro kwane ni university wage chalo ka yiem nono koro wakete e lwet ji giwegi kae to wan gi universities ma already ni e lwet ji giwegi machalo kaka Strathmore wan gi USIU ma bende timo maber e kidienje ma gintiere wan gi Mount Kenya University mago romo ka nitie ng'ama dwa ya university wayaya mare ong'i kaka embo donje mare to mag sirkal kik wayar yara oyaye to waneni watayo gi yo makare wamiyogi omenda mowinjore kato telo